ma oko mag piny owacho dhi nyime kod chenro mag puonjo rowere matindo ratechgi e gwenge ma Kuria kaka yo mar duoko piny lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori. Jojo ma nigi ler mathoth ewi wachni. Seche ma piny owacho kod migepe moko mag piny owacho moting'o mano ma contract dhi nyime kod kedo kod lwenjego mag kit chwech moting'o kendo momondo kaachiel kod midhiech mamoko majuko rawere, ywak nitie ni puonj malong'o to ahinya ewi ratich rawere pok otim. Shinani huwa waelewi. Wakati tunawaelimisha tunatembeaga na hao machidoni ofisa chifu ako pale. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech moting'o mano mar nyange mako yie momondo kendo momondo kod moko wach ni bedo ni rawere mathoth pod okia ratechgi kaluwore kod chike ma pacho kae osimiro ratechgi to giling'aling'a. Tu ya ODW ni kuwezesha hao vijana wadogo kuweza kujua ili waweze kuendelea na masomo yao. Dhi mbele kod gi gombaka waterogi through ratichgi mondo ng'e ni samuwuoyo konyiso janyuol wach moro ok onyis janyuol mondo timne favor, ok onyis janyuol mondo nene huruma. Ben Tomboy matawuogno mar Pan African Women Association e piny mar Norway mane wuoyo gwenge mag Kuria kod jokedo kod lwenjego mag kit chwech moko e kinde mane tiego rawere ewi ratechgi wach ni chike ma rito rawere matinde pacho kae ber kata ma rawere mathoth pok obedo kod ng'eyo ewi ratechgi. Sirkal nokodhi monyiso society ni nitie law man mano parents be kia. Koro nyithindo gi parents gi okong'e their rights magi, koro nyithindo be okong'e. Koro wan wabiro wachiwo gi app ni kare nitie nyithindo inyalo kony. E kinde romo no mane obag ward Matagare e sub county ma Kuria West, romo ne los korruok ma contract ka utende kod piny owacho rawere ne yudo puonj ma otenore kod ratechgi. Inafaa waje waripoti kwa ofisi tujue huyu mhusika naye achukuliwe hatua. Lakini wakati mwingine tunapata shida. Sisi kama viongozi, mtoto anaweza akadhulumiwa, aambie mzazi apuuzie. Mtoto akija kwa ofisi aseme mimi ninadhulumiwa. Tukienda kuchukulia hiyo hatua tufuatilie tupate full information, unapata tena tunakosa kupata hiyo information kutoka kwa wazazi kwa sababu wana shy off. Sexual gender based violence cases ng'eny ahinya en mamako nyithindo matindo kendo kor gweng' nikech ng'enyne timore gi jogo machiegni kodgi. Rawere wacho ni ber ka imiyo gi puonj makare ewi ratechgi mondo koro gibed kod ng'eyo nikech obiro konyogi e duoko piny lwenje mag kit chwech mosebiro ka jukogi. Ongelea hizo vitu kutoka kitambo, ungekuta shosho angekaa na msichana amuongeleshe, lakini saizi hiyo culture haiko. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech bende ywak ni bedo ni thoth cases mag lwenjego mag kit chwech ok chopi e doho emosanyalo lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Ter gige koto kone ka dhi nyime. Kata donors nit karang'o ma dhi nyime ma jomo makogi te justice mosebedo. Koro mane pod walowo to koyot ke justice ma pogore gi ma Norway gi ma Kenya pogore. Nweng'o man piny kuom moko kuom oganda bende osetudi kod lwenje mag kit chwech ma pod nitie malo 53.1 e kaunti ma Migori. Kaka nyithindo madhi skul manyiri gin gi shida ma samoro 1 week onge seche ma odhi malo no moneno remo no to bede ot nikech onge gimo otiyo godo. To na winjo ni son waneno ni sirkal ne miyo to kwano luwo skul so gikoni gigo ok chope skul. To matin mane chope skul go to jopuonj be kawo miyo wede koro nitie nepotism. Koro wan owuon in project moro go matin wantie gi budget line mamiyo mathin ma onyalo. Watoto wengine na wanaweza wakapata mimba za mapema kwa sababu ya hali ya maisha ya nyumbani. George Juma, Ramogi TV.